Ka jopuonjre manotimo maber e duoko margi ma KCPE jumani pod medo timo nyasi. Mokuom jopuonjrego manotimo penj alwora ma kod pek mar ngima to koro medo mana geno ni bang' timo maber sombgi ok birumo gi klas 8. Edwin Okoth ne wuoyo kod mokuom jopuonjre mane kar dak ma Mkuru kwa Njenga mosebet ka kedo kod midhiero modhuro ahinya to bang' muko mar utegi seche mane giikore ne timo penj no ero. Wuoth terowa nyaka Mkuru kwa Njenga, achiel kuom kuonde dak ma yutogi ni piny e boma ma Nairobi ka. E alworani ema wayude skul mar Fadhili Foundation Learning Center, achiel kuom sikunde man Mkuru kwa Njenga ma moko kuom jopuonjre ne otemo ma oyudo maksi 400 kata ka bedi ne gisomo e alwora man kod pek modhuro. David Wanjala mane osomo ka ne oyudo maksi 405. Life wasn't good at all, but I knew that I had to put up with the situation, and I had to pull up my socks. I never wanted to, when I grow up, my kids to be like that. Kalo ne penj ne omoro wedene, kendo gin kod geno ni lek mare mar bedo midusa mar sitima biro chopo. He has gone through many challenges, like sometimes no electricity in the house. Sometimes he comes at home and finds mother has not cooked, and then he does his work very fast, then he goes to the books and read. E sikul wuon kod alwora mane David kod jowetene ne some, ngima ne ok yot, kendo pek no giwacho ni ema nomiyo gi mijingo mar tiyo matek mondo ngima ma gibiro dakie ndalo mabiro obed maberberie. Kwa daktari ndio at least ni watoe kwa hii kijiji and then tuishi mahali pengine kuongelea hapa ndani, and then cause hapa kwa hii kijiji tu hadi unaweza kuwa ukitembea tuone mtu ametoka tu from nowhere amegonga mwingine ameanguka chini and then ameumia. So hata mimi natamani tuka daktari at least naweza toka kwetu and then nimsaidie. I'm the firstborn. We are 3 in number. The life was hard, but I keep on working hard in school. The life was so hard, but I thank God for giving me this life today. The environment, I've been living in a bad environment, having people look down upon you and treating you as if you don't belong. Ne moko kuom jonyuol, pek koro en mana kaka nyithindo kaka Francisco Matara, abende ni kod tuo mar wang', nyalo medo dhach kod somo e sikul mar sekondar ma ibiro luonge. Tutangangana tu, huwezi mwacha akae kwa nyumba. Lakini sasa kama pato dawa saa hivi lako hivi, dawa pato ikiisa hiyo macho tu inapatirika. Pata kona sita. Moko kuom nyithindogo osebet ka ojot manehema, bang' kane utegi omuki dwe mar 10 higa mokalo, kane joket mwandu moko ne geto lo ma gidake Mkuru kwa Njenga. Ngima makata ka bed ni ne othiro somo mar moko kuomgi, to pod ne gichukore ma gitimo maber, kendo geno gi pok olal. Seche moko nadhi ga skul to seche moko kadhi. Naluora ni nyalo muk ka mama odhi tich, odhi luoko nji to imuko. Adwa bedo japuonj to apara nyalo dhi somo girls. Mana ka pesa yudre. Gitimo penj nyithindo 2 gite gin jo 8 wuon gi notho. Koro antiere kamano to gombo Kisumu girls to kaka dwa tere podakia. Ncha perform ga molo kanyo, koro stress mag chandruok gi muko kaka timre emoduoke chien. Venye tulibomolewa hatukuwa na palipa kusomea vizuri. Masaa zingine mvua ilikuwa inanyesha, vitabu pia zinashika baridi, si virahisi pia tu kusoma. Ulikuwa unategemea tu kwenda kusomea shule. Na pia nataka kuwa daktari nikuwa mkubwa kwa sababu nataka pia kusaidia watu wengine wenye wanapitia changamoto kama hii yangu wenye niko sahi. Pia niweze kuwatibu kwa wale wenye wana pesa za kutibiwa. Bado kujabomolewa maisha ilikuwa mzuri, vile kulibomolewa nipata changamoto, kuna nyeshewa, vitabu zilipotea, uniform tukaibiwa, vitu za nyumba. Sasa ndio ilikuwa changamoto, sasa sikuwa naenda shule. Ndio sikuwa na uniform na tena mzazi alikuwa mbali. Sasa ndio nilikuwa nachunga vitu. Kupata 350. Na mwenye tulipatikana na hii changamoto ikaanza kuingia kwa yani concentrate, sikuwa naenda shule na ndio kani cost marks.
Tukiwa tunakaa kwa hizi tent, si mvua ilikuwa inanyesha. Sasa hiyo ndio ilikuwa ina cause vitabu inanyeshewa. I have hope that I can reach my goals through any cost. I didn't have enough textbooks. My textbook, they were stolen. That was the charges. So I just keep going from home to home borrowing textbooks. Ne jopuonje, en mor maduong' ka nyithindo mawuok kuonde machalo kaka Mkuru kwa Njenga bende nyalo kalo penj, kendo giwacho ni en ranyisi ni tich matek ok lal nono. Nyathi ng'isi ni min gi ne oringo onge, maybe odong' e ot onge chiemo. Koro moko ne wadhi nyaka utegi, mwagolgi mwakelgi skul, make sure ni gin e skul, ginyalo dhi mbele gi somo. Koro debed ni wan kamoro environment mopogore gi slum area, aparo ni dwa timo maber mokalo. To kata kamano, being ni ne wan e slum lakini nyithindwa go pod otimo maber, ma wamor mokalo wan kaka jopuonj mag Fadhili ka wamor mokalo. Nyithiwa gi otemo kalure gi gimanyoge kadhe. Akwayo ywakna kochopo to mondo timre wawinjo duoko maber. Nyithiwa gi odhi sikul. Bedo e alwora machalo kama ni kod midhiero mang'eny, to kata kamano nyithindo kaka David Wanjala oketo mahino makendo gitimo maber e penj mane oland jumani mar KCPE. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.